bende japiny bedo ga kod ng'eyo kaka ikonwaga mag piny Kenya duto ni kae wan gi trillion oromo kama idhi kenge yo machalo kama, bende jopiny osebedo kod ng'eyo kata lony machalo kama? Erokamano ahinya Cleo. King'iyo chikewa ma tayo weche mag loso budget mwaluongo ni Public Finance Management Act of 2012 oketo public participation as the foundation for mar loso budget wa. It's the foundation. Gimora mora mwatimo kaka kaka kaontis onego beni wasumo pach jopiny to nyaka sama koro wachope karibu igni 14 nyaka nwa kal katiba manyien ma pod waluongo ni manyien nyaka sani. Yudo ka pod ntiere gap maduong' kuom kind jopiny gi kaka iloso budget. Tuma bedo nikech kaontis wa pok omiyo pek wach mar public participation. To king'iyo kaontis ma timo maber e weche mag public participation, to iyudo ka dongruok gi ni malo kabisa. Iyudo ka nikech public participation onego beni chakore piny kama jopiny nitiere. Iyudo ka kaontis mang'eny chako from the village level. Idhiye kaka anyuola mar ama village gweng'. Idhi chok ji tipanyirogi ni waloso budget mar ikomenda 24-25. Gin gigo mage ma udwani mondo waket ei budget ni. Ineno. Tukuro jopiny bet kacha to wacho ni one priorities wa en achiel ariyo adek. To budget manaka ada puonjo jopiny matin, budget ok nochakore dwe mar 6 kaka ji paro. Budget chakore dwe mar 8. Budget wacho ni ika omenda ma waluongo ni financial year chakore between 1st of July ama tarik 1 dwe mar 7 nyaka tarik 30 dwe mar 6. Koro matiende ni sani endi wasadonje financial year manyien kawuono en tarik 9 dwe mar 7. Financial year mar 25-26 nosechakore maka gik dwe mar 8 to treasury mana kaka CP Evans nosawacho golo gimiluongo ni circular. Circular ni golo from kuwuok sirkal mamalo gi sirkal mapiny. Koro sirkal mag counties CC is in charge of finance oro ni department circular ni chakuro losanena budget. Okay? Koro inyiso gini magi pesa moa expect. Koro gimoro dhibet kanyo miluongo ni CBROP, County Budget Outlook and Review Paper. Okay? Kuro kugine tuwang'iyo niya ikomenda mokalo cha ne watimo no perform nade. Ineno. To ikomenda mabiro mwa loso ne budget sanien. En pesa di mwa expect. Kaka county wa Homa Bay ikomenda ni oyudo